an gi geno ni jo county loso plan no ama samoro eta plan nitiere en na implementation. Ang'eyo ni Kisumu nigi plan manolos higa 2021 aparo around kanyo nitie Kisumu integrated land use plan mar Kisumu makonyo kaka Kisumu dongo. Nitie Kisumu transport plan nitie gin mang'eny mopogore samoro implementation ma wacho cha ema pok ochope. Erokamano ahinya. Ote mogik masomo ka sabro bedo ka winjo pachi daktari ahinya kaluwore gi thor wach mabende nwantiere godo. Nitiere Alma Blessings wacho ni chano boma ber kelo mpangilio kendo miyo boma bedo maler, lakini sami timo kama nitiere joma idaro kuondegi mag yuto to mano kelo lal ne oganda wa. Koro ka ber to jomodar kuondegi mag yuto onego manyinegi kamoro mondo gidhi nyime gi tijegi mano mapile pile. Wacho ni mae Felix Wangowe kentiere county ma Kiambu. Aparo ni sami chano boma ahinya kuonde kaka mitime kuom ranyisi